Komachielo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo oganda jomasawa mano mar Kenya mondo mi olok pachgi ewi kit jotelo mago ma giyiero kendo gisum kit jotelo ma osebedo kanyo ka iyiero e duond bura mano mar ODM. Gachagua oloso ka opuoyo mosenindo Raila Odinga ma wacho ni ne en jago mane oten gi jotelo ma wigi liw kendo manigi nyalo kod mbi mano mar telo. Oloso e kinde nyasi mano mar Ngemi Shiawatho Festival. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojienda, Okongo Omogeni, Mohamed Faki, and Babu Owino. Great minds. Then nyinyi munanipatia Kawanjiku wa Matinga wa Makeki. Deep trouble. We are under persecution by Githinji. Our community faces extinction. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined.